Erokamano. Anti Rabar kendo Ramogi ler maratari. Mano janeno marwa bende okete Ramogi TV Odhiambo ni. Erokamano kaneno ka Ramogi TV ler ahinya gwenge Odhiambo Rambo. Josiasa were kod miyo jopiny en ratiro ne ng'ata timo romo kamora mora e Kenya mangima. Obonyo Ojuok kod Cornel Ojuok kantiere Kalamindi duto riwo duondgi e wach makamano. Ratil ler kendo wanene gi mama na Nyalago kod mama Mary Nyaji Martin Ochieng kantiere Rwea ema wacho kamano. Nyakwaramogi wamedo dhi nyime gi luwo ni mago matimore. Weche manyien biro ne yo makare bati kendo amora ahinya. Weche gi medo mulo chuny oganda kendo amedo kwayo jowa ne kik gibed jok ma chunygi njaore mapiyo. Jore mondo wang'e ka piny medo dhi nyime. Mana paro ni kaluwore kod weche ma owuok Homa Bay kocha Nyakwaramogi. Gin weche mamako chuny jopiny ka kendo ji medo golo paro maka kod kacha kotenre kod gigo ma owachi. Ji noka bende medo luongo moko kuom josiasa to ka poka adhi aneno ka jaduong' Patrick Awange bende nitire gwenge mag Ugenya kocha. Yenga en bende koni oneno wayo makare kendo odembore kaka ng'ama duong' koketo wang'e weche manyien e TV mar Ramogi TV. Mora ahinya kodi jaduong'. Erokamano ahinya. Neno ka weche gi mit Nyakwaramogi kendo ging'eny. Mor maduong' ahinya ni ka Ramogi TV keto kendo emiyude weche manyien.